Mar Kuppet bade ma Kisumo koro dwaro jopuonj mag interns e junior secondary mantiere orak mondo mi ondiki e yo mongirore kapok higa manyien kochopo. Gikwayo piny owacho mondo ne ni omigi thieth manimba kokalo okumba mar thieth mar SHA, ahinya to ne jotuo mag kansa kod jok ma mine mapek. Ne okoromo koro ne oket interns 20,000 Kisumu kae ne gin jok interns mokalo 300 ema nondik tich ba ema nosechako wach mar puonjo. Ok en chik maber ka sirikal kata duol mandiko jopuonj ma TSC pod keto wiyegi e kuoyo nikech ok gidwa confirm jo JSS gi. Wa demand as Kuppet ni jogi must be confirmed by December. Kamano wabro dhi e doho mondo wachungi nikech ok ober ni ng'ato nyondike for 12 months to 12 months oserumo, nondiki December, 12 months oserumo, pod onge ler maber ma kama ging'eyo ni gidhi duogi e skunde next year koso giduogo as intern kose giduogo as PNP. Wadwaro ni jogi okaw as PNP mondo okwe chunygi.